Kod mago ne jadak moro ma Siaya, Francis Otieno, dwaro mondo sirikand kaunti ma Siaya ochule omenda maromo siling milion 34. Otieno ma ochopo e nyim od bura mar Senet odiochieng' ma kawuono okone komiti mar Senet ni sirikand kaunti ma Siaya ne omiyo kambi moro rak mar loso ndara, to e kindeno gedo mar ndarano ne ochwe ma oketho puothe mar niang'. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Nene awuok badhi ofiswa mar apaya Siaya. En twak mopogore kod twak mapile kaluwore kod chike mag od bura madwaro ni mondo wach oswayo to kod wagunda. Kata kamano, kawuono Senet ochuno mondo mi odwar jaloko mar dhok to ok dhok moro amora to mana dholuo. We are just enjoying the Dholuo and how the interpreter E nyim komiti od bura mar Senet, jadak ma Siaya Francis Otieno ochopo kod ng'ur kodwaro ni mondo ochule pesa maromo silings milion 34. Are you seeking a commission of 1 million or 1.3 million or 34 million? Owacho Give me one, give me only one answer. Odwaro ni mondo imiye duoko achiel. Idwaro mondo ochuli milion achiel, idwaro mondo ochuli 1.3 million, koso idwaro mondo ochuli 34 million. Nagoyo ni 34 million komiya tadhi tiyogo mondo akonyrago. Otieno ywak ni chudono en mar luwo lope, ketho puothe mar tiang' kod mwandu mamoko. Magi motim kod kontrakta mane omiyo rak mar loso apaya kod tend kaunti ma Siaya. So what is the 34 million for? 34 million no en mar ang'o? Aketo weche duto te e otas namba 39, thuolo ok oyiena mondo achak some. Francis kata kamano odudore kod wach kokone Senet ni ne owinjore kod kontrakta no mondo ochule milion achiel e kuom ketho puothe ni mar chudo mar milion achiel no ne en mar goyo ne kambi mar Chakra yath alwera e yor anyuola. To e sechego bende Francis pod ne odok ne tend kaunti ma Siaya mondo ochak ochule ni mar kaunti ema ne ooro kontrakta no mondo mi odonjre kod puothe mar niang' kendo ketho. Take the words of the lawyer and the governor very seriously when they say you are engaged in some kind of fishing expedition. You are all over the place, and the contractor has undertaken to pay. So what is the county government supposed to do? Do you want double payment for the same? Adwaro ni mondo county government gi contractor mondo chula. Wait, wait, wait. Interpreter, please follow the rules we have set for you. Jakom komitino Eddie Okech e kod senators bende dwaro ng'eyo kopo ni Francis ne oneno kod wang'e e bod mayango wuon orak mane gero apaya to mar ang'o ne oyiero mar dhi piro kaunti e kata odoko ni ne gisewinjore kod wuon orak. Nimeuliza kama kulikuwa na kibao cha kuashiria ni mradi gani unaendelea katika hilo eneo la ulalamishi na ulikuwa ni mradi wa aina gani. Mr. Ainea ema nonyisa ni county government ma Siaya ema oore mondo mi kochule to obiro chula. Mano emomiyo nang'e ni county government nie wachni. Gavana James Orengo to kod kamitino mar Senet biro bedo kod winjruok mar yudo duoko mokwako kontrakta to kod jang'ur Francis Otieno. We, a public body will only pay for work done that has been certified, inspected, examined, and there are many stages. For example, when you're building a building, when you put up a foundation, at that level you can make a claim, and our people, our engineers would go and certify at that stage whether the proper works have been done, and you will be paid for that work which is done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromogi.